Ramogi TV chenro mar duol. Wadhi mbele gi weche manyien teri nyake kaunti ma Kisumu kama adon od bura mar ODM ogolo oko e kamiti mag od bura ma Kisumu MCAs 11 manyocha oromo kod jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Ramogi e romo mabende noyuore kod seneta ma Kisumu Tom Ojienda. Romo no notimore juma mokalo kendo koinano kaka gima gin Andhoga e duond buch ODM kaka miyo waler gi jafwa moro ma Kisumu Millicent Adhiambo. To tell you that whatever we did, what you think was wrong, by going to see the interior PS, we are going to have several meetings with the same guy. We are going to have more meetings with the department because we have issues security. Etwak makawuono mar od bura matin ma Kisumu, Speaker mar od bura no Elisha Oraro no somo boke mowuok e tend od buch ODM ma Kisumu mayango ni MCAs 11 duto mane oromo kod jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo omikum magologi oko e kamiti duto mag assembly. On the 6th of March 2023, I recommended the de-whipping and or suspension of the following 11 members with immediate effect from the committees held by virtue of party position and or any other privilege from such position. Number 1, Honorable Vincent Oriembo, Central Nyakachi Ward. Number 2, Honorable Gado Lema, Southwest Nyakachi Ward. Number 3, Honorable Habil Nyasuna, Masogo, Nyangoma Ward. Number 4, Honorable Calvin Oraro, Kolwa Central Ward. Number 5, Honorable Freddy Kudari, Chemelil Tamu Ward. Number 6, Honorable Pete Oiko, Kabonyo Kanyagwalo Ward. Number 7, Honorable Tom Onditi, Humbei Ward. Number 8, Honorable Tom Nyaoke, North Nyakachi Ward. Number 9, Honorable Michelle Omoya, North Sema Ward. Number 10, Honorable Caroline Lawin Opar, nominated MCA. And 11, Honorable Regina Kizito, nominated MCA. The decision is as a result of above-mentioned members defying numerous party positions and directions. Jagoporo mar od bura no Seth Kanga no yango ni chik mar golo oko MCAs go e kamiti mag od bura matin en kaluore ni okang mane MCAs go kao dhi ataro kod chike mar od bura matin kaachiel kod chike mag duond buch ODM wach mane osir kod jatend kweth mathoth Kennedy oko. Ka ina member ibedo komiti mana ka party mochiwoni wacho ni wagolo kaluore gi chikwa mar standing orders wa man number 159. Kodwa ketho chik, wajomuluoro chik. Chik wacho ni ka in member mar assembly committee minyalo bet go mogik en achiel. Koro wan jomuluoro chik, kodwa ketho chik, wawegi committee achiel. Komachielo to MCAs go kane loso ewi wachno kane otelnegi kod MCA ma Kolwa Central Ward Kelvin Oraro kod nyawadgi ma North Nyakachi Ward Tom Nyaoke e gikone onge chenro makare mane olu mar gologi oko e kamiti mar od bura ka giteno okang makamano gi siasa mar 2027. Omiyo gimowach ni watimo makosa no pok onyiswa. We made demand to know makosa mwasetimo, but for the time being poko nyiswa maneno watimo makosa ni wachayo party, but all the same committee watiyo kod house leadership komiwa we will work. Kog gimiwa bende wach ni sawa. Gima timore sani is about 2027 politics. Wach moro ma jok moko dwa tiyo gi nying Raila mondo thuji. Ere ng'ama okero Raila kindwa ka? Ere jaluo manyalo pingo weche Raila? To seche moko ng'ato riembi mondo gole committee allegation moketi to kenia propaganda matindoge to wayie gima ber nyaki chandrine. Magi duto timore sama tend riwruok mar Azimio podoramo ni ok giyango telo mar riwruok mar Kenya Kwanza kod telnegi kod jatend piny William Ruto. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.